gik matimore e assembly. Now sani en kinde ma jiwuok mamanyo commerce speaker kuonde mopogore opogore e counties 47 manitiegi. Nitiere jomowuok manya ok gin members mag assembly, jok gintie legislation mora mora kata national parliament. But nitiere joma nya gin speakers bende mano mondo bed speaker. An nyan speaker mar Kisumu County Assembly kendo antie Kinyang'anyiro amanyo commerce speaker mar Kisumu County Assembly. To daher mana ka osiepna nowacho ni ber ng'at moseng'eyo gima timore e assembly ma ok ochako keth time ni wani arumo koko temo timo orientation koko temo lane ang onego timre, onego bed oseng'eyo gik mantie standing order market members chama mo mane to gichako tijgi straight away. Mar ariyo ber ng'ama nigi management skills. Nitie jok moko maka gin speakers to gikawo advantage, gi bulldoze members, gi bulldoze the executive. I mean, kata ko bedo ni members mag assembly timo oversight na executive, to niting no ni interdependency. Assembly ok nyal exist ka executive onge, executive ok nyal exist ka assembly onge. Miyo nyaka bed gi gimoro ni ginyalo consult between them, ka giluwore gi chenro moketi monego tim from both sides. Otherwise, an opinion mara ni ber mondo kaw ng'at mong'eyo gima timore assembly kendo man gi knowledge manyalo riwo oganda. Katieko ting'e ni Kisumu County chakre higa mar 2013